manyaka goni giro kamano majothum. I appreciate Jakoma Emma Jalamo, Prince Inda, Musa Jakadala, Okoth Jarapogi, Elisha Toto, Fedija Kadongo, Amiso Tuango, Negi Res, Wabiwak, Alochi Waguru. Alwach come forward. Sama Loch biro na wadu kunwero kamano kabisa. Ilunga ni idwa yuak usoki idwa yuak. Adwa ni yuak mundu room. Mus, aparoni Alwach gi ex Japan, ubro yien adhi abed piny, tadwani artist gamantie kate kora we lwetu. Erokamana inya. Wapi makofi ya beno ile. Giwuoyo motegno kabisa. Alwach. Yuak mundu room pio pio wadhi pio pio. Yuagi. Ayuak wada wakosa yuak 2 hours. 2 hours kumangato die onge wan kanya kukinyi yuagi. Jodolo dhi bedo. Girito. Gidhirito. Ki yuak. Waponga penja na jodolo. Jadolo dwa yuak 2 hours. Gidhirito. Udiera. Jadolo wacho ni wadhiere okiawa wandu chiende. Ugiga. Wan kodi. Okuluongo nyinga. Ambo kuluongo nyinga. Haya. Alwaje panoran. Mbata nyabuda. Dok leunda. Dok leunda. Wadwan wadhi mapiyo piyo. Kisa kaka kama kodhi ochunge. We want to go very fast because the rain is almost falling. Lok gima wacho. Awacho gi Kiswahili. Wadhi mapiyo piyo. Dwaro ni watiek mapiyo piyo wan gi jothumbe kama bende ang'eni samoro usegombo une jothumbe go. Yes. Wan kaeri gi Aungo. Wan ga Ungo. To wan kod kaka Talanta. Wan gi kaka Talanta. Kato wan kod King himself. Yes. Upija mwenyewe. No. His Excellency. No, bwana we walo bwana. His Excellency. Mabe kilando gi milando. Aketo pipeni. His Excellency. We mondi ngama dichuo boko nego bed gi sura machalo marini. Jibro kwa inamba please. We wiro dige mo. Onge seda. Yes. Gwer wangi gi kid kama sia. Iwija. Yes. Ana wange imenwa. Guys. Kuro introduction. His Excellency